Much. Hello everybody and welcome to Luo English Dictionary channel. Today is a great day because today we are talking to Mr. Stephen Ogutu. Stephen Ogutu is going to illustrate a few issues about the Luo culture. Remember last time when we were here, we talked about the Luo culture and death. So today I got one person who is a great resource. Stephen Ogutu en wuoyi maber ahinya nikech osetimo weche insurance kabisa. Ne wawuoyo gi Stanley Ongalo, to Stanley nonyisowa ni one of the ways that the Luo need to change their culture en ni mondo gilok weche mag insurance. Gilok weche mag kaka giiko dhano, gibed gi gimoro kaka insurance. Koro kawuono ne aringo ayudo Ogutu. Ogutu will introduce himself. Alafu kose introduce himself to wabro wachane achiel ariyo manyalo konyowa kaka wan joluo. Remember this session of Luo kitgi gi timbegi, we shall be covering everything that talks about insurance, everything that talks about your life, your health, your education, your wealth, gik moko ainago. So we shall be touching on everything else, and if you want a topic, please just tell us, and on the chat, aketo chat section live. Inyalo ndiko mondo wang'e gima iparo. Ka in gi question, any questions, you can always put them there, and then we can be talking about it. Stephen, karibu. Asante sana Rashid. Hizi nadi bwana. Nyasaye omedangie maikono kumekona joma ngima ka. Erokamano. Koro. So erokamano ahinya. Erokamano ahinya Rashid. An iluonga ni Stephen Ogutu. Antie Kenya sani. Asebet insurance sales for about 10 years now. Kasebedo ka uso mana insurance mopogore opogore, aus medical, aus life, aus funeral cover, mabende kawuono wadwa wawuoye matin. Wauso insurance mag mtokni and any other insurance. Mabende some of them are required by law ni nyaka ng'ato bedgo, some of them are optional. Kora bet ageno ni ka ng'wa bet kodu kaka kawuono to wabiro mana goyo mbaka. En goyo mbaka mondo wang'e to kaka joluo ang'o ma wanyalo timo sana sana mondo mi sama masira oyudowa to wayude kaka wanyalo konyre e yo mayot ma ok waringo kwa tungni kocha gi konya kwa uso kata gik moko mane wasebedo kwa loso kuom muda mokalo no wauso mondo ka wayud kaka dwang' waik go ng'ato. Yeah, so Stephen. I will be doing that today. Rashid, back to you. Apenji kapo mana gimi wachono. Ing'eni gima timore sani. Nyicha wan kaendi gi wuoyi miluongo ni Stanley Ongalo. To Stanley nonyisowa ni tinde nitie joma keto liel mabet kata gi tinde nitie liel mabet kata gi ji tiyo gi milion e loso liel. Mago e gik ma watemo keto ni wan kaka joluo be nitie kaka wanya konyo jok madong' kapo ni wadhi. Koro e iye kae e gima omiyo ne wadwaro ni mondo wakeli mondo iler ne jopiny ni be nitie kaka wanya timo mondo kata jok modhigo owinj maber kuma gintiere ni jogwagi waweyogi e yo maber. Koro adwa ni aweni thuolo, aweni dakika moko ariyo adek mondo ilernwa ni e insurance ka ichake nang'o titimo nang'o. Alamin Opondo, erokamano ahinya. Amedo volume mar ng'ane mar Ogutu. Erokamano ahinya. Ka nitiere questions to ibo penjo. Amedo volume ne dakika ariyo kende.